Igni nyinga Milton Ochieng. Moko kuom oganda mapiyo ulaudaru e kaunti ma Kisumo koro kwayo sirikal mondo migi konyruok mochwere to ok ma kidam kaluwore kod midhiero mathoth magikale. Watudre achiel kachiel gi lipota marwa mantiere kar jot ma sikund secondary Mandiru mondo omiwa mathoth. Erokamano ahinya achiel kachiel kwa wuok e sub county ma Kadibo e ward ma Kabonyo Kanyagwal e skund sekondar Manduru kuma nyasi mar pogo chiemo ne jogo ma ohula osekelo negi hinyruok e ngimagi kendo dare miechegi dhi nyime. Ka nyasi ma kamano otele kod jawach e lo piny owacho Isaac Mwaura ma bende ang' nwawinjore ni to e twak mare odhi wacho chenro mage kata gigo kotenore kod wach kedo kod oula. E batha kaendi an kod moko kuom jogo ma bende sani pino daro e miechgi kendo gi jot kuonde mopogore opogore ka alwora ni kuonde jot oting'o kaka Nyang'ande, Widamba, Kachif kod kuonde mamoko. Wawinjane ni to midhiero mage kale kaka jogo maula osekelo negi pek e ngimagi. Achiel kachiel kateri irgi abro chako kodi chak na gi nyingi mondo inyisa ni to kaka in achiel kuom jogo maula osedaro kare mano odake manidhie gi ngimani mapile. Inyalo wacho gin midhiero mage mukale to konyruok mane mochwere muparo ni ka piny owacho timo to nyalo yudo resruok e lweto oula ma bende siko inyo kiny ka kiny piny maru iga ka iga. Ngina kamera wamakni ka wuoyo kokadho an nyinga Caroline Atieno Ndola. Wasekadhe midhiero mar pi saidi kendo wasebedo ka wachandora chanda ka achiel nyaka nyithindo madhi sikul. Sikunde wan go kaeni Oseth, Odienya, Nyamrundu onge kama nyathi nyalo dhiye sani. Nyathi ok nyadhi sikul maber jowadwa. To koro sani kaka an adake Nyang'ande, adake ot moro mar Debe mar Michele mane Otieno mar Nyamunga. Ji odak kanyo dhano 49. Onge kaka wanyalo timo kata cho ok wanyal dhi. En cho achiel kende mantiere kanyo to sabo jogo te. Pinyando no biro mapek koula, no ywero gik moko duto te kendo donjo e gweng'ni sani makoro kata kama wantiere sani eni nduru opong' makata gik moket kae okete pi. Onge gima nyalo wacho konyruok mochwere mo sirikal kotimo to ula nyalo dhi en mane? Konyruok mochwere ka sirikal otimonwa to sirikal nyalo chako dinonwa kar Lake Victoria. Ikete daik moro, iketo inga moro mondo mi pi ma Lake Victoria kika pakago mondo wuok oko nikech pi ma Lake Victoria ema hinyo ahinya. Sagi sani ajote camp mar Odienya Primary School. To camp kama jote no tich teke wariwore ji mang'eny mok ber wadak nyaka gi jonyuolwa iye kanyo gi monde wabe wantiere go iye kanyo. Koro kama kidake gi janyuolni unindo kamoro achiel kineno ka en mano gima rach kabisa. Koro ne wakwayo sirikal ni kony gimiyo wandiyo to kumre kony ni okromwa. Sani jo Red Cross nokelonwa gik moko kaendi. Tandarua gikelonwa kaendi. Gik mang'eny be gikelo ka koro tandarua ni ginyisowa ni wadhigo ya kuonde ma nigi malo. To gisani kuonde kamoro amora man gi malo onge. For example, damba kamiwacho ni berno, damba no en kamoro ma kata ka nyathi olware gi sani to ok nyal yud nyathino. Koro ne wakwa sirikal ni ka ginyalo biro gi solution mar gero gabions along the lake mondo mi pi kik duog oko mondo ji alwora. Mano ne nyalo betnwa gima ber kabisa. To ne wakwayo sirikal ma kawuono ni ging'iye Kabonyo Kanyagwal ka osebedo ka chanore all along to onge ng'ama osekawo this opportunity mondo mi gikonywa. Erokamano. Machiegni mana mapiyo piyo. Gin nyinga iluonga ni Teresa Tina Nyul, awuok Nduru, Kabonyo Kanyagwal ward. Wasewinjo matek. Sani ajote Widamba to kuma nyadhi ajote gi nyithindo. Pi osepong' ma pi olworo ot moketo diere. Pi nodara higa mokalo nadake Widamba for higni 2. Kachaka dok dala kendo chake pi ochako gola dala, pi ochako dwoka kanyo. To kama wanitiere pi nigi koni to wan gi nyithindo matindo. Wawito nyithinde wa kanyo nikech pi. Takwa sirikal ka nitiere yo ma ginyalo konyowago. For example sani antiere gi wuoyi mopong'. Wanindo kode yot achiel kamoro achiel
to en bende ni ng'ama duong' to kamwani ndeno bende wabede kode piny ok wanyala kwa sirikal mondo mi gikonywa to moloyo ni gikonywa gi mabede moko mwanyalo yudo go kamwati mang'owa kata ka koro waketo wayudo kaka watimo. An gima kwayo sirikal manyalo konyowa godo nyang'ande kama wadake no kama ji obese no wabes ji mang'eny to choe na chiel to ing'e ni kad gisani ka koth bichwe ni tuoche mikelo gi pi gin tuoche mang'eny koro ginyalo konyowa gi yore mag thieth gi nigi machielo sani koro neno ko jo Red Cross obiro ka dwa miyo wa tent gi kata kama wadhi gure onge nikech en space ma kata mattress ok donje koro ka ginyalo konyowa gi low minyalo gede nikech awinjo ni lope nitiere. Ago moko kuom kwayo kod ywak mabende oganda mopogore ma ojot kuonde go eko maginyalo yudo giso e wiye gi kwayo ka gi ywak ni kata kuonde ma gijote go bang pi kata ula daro gi miere gi kuonde go bende pod pi lawgi kendo koro midhiero gore ne girude gikwayo piny owacho ni kaber kata obedo ni sani ichwalo ne gi kony mopogore mana kaka wanyala neno to kaka neno ka nitiere otundo nitiere onget nitiere sabunde nitiere mat mabende ginyalo pedho mondo mi gininde mago giwacho ni okoromo nikech mago ok gin konyruok mochwere seche ma sirikal timo mano kokalo kuom Kenya Red Cross gikwayo mondo sama imiyo gi gigo nikech kuonde ma pod gijote sani otimo pi osiemnegi kuma otuo ma ginyalo chwe wigi kapod girito mondo sirikal oketo kenge mag kedo kod oula ka gikelo konyruok mochwere ne oula masiko monyo nyando kinde ka kinde kopogore gi mano wadhi nyime kaendi mondo mi aduok ni e studio mondo wambe waritane to jawach elo piny owacho nigi wach mane kowuok e sirikal mamalo mabende okelo ne jogo ma oula kelo ne gi midhiero mokalo e ngimagi aduoko ni e studio mondo idhi nyime kod weche manyien mamtuchono e mesa mar keweche mar Ramogi.